ochako oyud pesa moduogo pogo kendo koduogo. Koro an ayie gi wach mar limit, Joyce. Ilero kanyo makare ahinya, mano bende makela e pinjo machielo. Kia gimomiyo Marceline Bonya kinetiere kod wach moro. Kose Brian. Marceline Mondi kasto Brian. Nitiere wach moro mowacho gi wach mowadwa ni bowacho to owadwa ne go kwano moro mar 4.43 billion ma president onego bed ni tiyo godo e campaign. Kogoye nosetero ni kogoye inyalo nyiew jopiny te mondo go kura. Koro penjo na ne nadwa penjo ni be en gima kare mondo ng'am onego bed ni, nikech an ang'e ni ng'ami yiero mane servant ok en boss, an ayiere mondo tina kaka japiny. Koro kochula nikech otemo go nyiso ni in his mind kik wi wil ni en rawera kendo en rawera madwa dhi vae. To number one thing manyaka ing'e ka ni osewacho nade ei kwanne no osechako go kwan mar nego bed ni jopiny itimo negi kama wach ma wadwa ni be wacho ni seche ma jogi timo campaign wach ni pesa gi gidhi e media, gidhi gik machalo kaka branded t-shirts, everything wuoth kowuok gweng' achiel nyaka kumachielo. To seche duto ka jatelo odhi oseyudo telo, be giwacho ga ni natiyo gi pesa mang'eny e transport, natiyo gi pesa mang'eny e media. Dongi wacho mana ni pesa na miyo jomage jopiny, nyiso ni kata limit momigi ni thoth gidwa dhi kawo pesa gitimore nade, gidhi spend kuom jopiny, alafu koro koseyier gi to blame timore nade, dok kuom jopiny. Japiny ok onego bed ni miyo pesa mondo koyieri. En right mara kaka registered voter mondo ayier jatelo. To ok onego bed na yiero jatelo based on to kara jopiny ema timo kosango matimore, nikech kuom adiera jasiasa kogolo pesa japiny ok nyal dagi. Katiyo kod ranyisi usebedo kuneno kata weche manyien gima timore kar chung' od bura maol Kalau, wang'e ni yiero madundo bro bedo ka timore juma manyien. Waneno kanyo ka ipogo mich, ipogo tangi mag gas, ipogo matres, ipogo nyaka pesa. Omiyo jopiny ok winjo bed ni kaw gigi kosango ma oninjo bed ni timore masene. Koro an gimomiyo atemo wacho ni I support gima chik ma IBC ogolo, cast halfly supporting, halfly not supporting. Anediero onego bed ni gichiwo. Aneno ka rules ni so vague. Onego bed ni giketo specification, nikech onge ka keto ni at MCA maybe wawach kata ni MP 13 million ama 11 million. 11 million bentiere kang magi dhi kawo magi ng'eni ya ni MP ni o spend 11 million a media, a transport, nikech I'm sure ni majority of this major part of this money dhiga kaka gik mineno timore olka that same place gin nini ma imiyo japiny. Koro ka jo IBC nyalo golo wach mar ni ka jasiasa odhi kamoro nyako chiw, I think nitiere better ways ma ng'ama aspirant nyalo timo go something kaka gero ndara. That is a common thing for everyone. Ok en gimoro matimore ne ng'ato specific person, nikech kisemiyo gi pesa to giyieri kanye kuma koro asira cha bire ga mar ni dong na miyo u pesa koro chuno ni ka asedonjo jaka kuong aduok pesa na cha. Koro IBC onego bed ni gichiwo specific budgeting on this allocation magimiyo each and every aspirant. Yeah.